mos ne jowa mawito wede kod osiepe kod kwa chang mapiyo ne jowa mantie kod hinyruok e ute mag thieth mopogore opogore. Fredo yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono ang'e ni weche mag ndara nigi mage, kata kamano amor ahinya ka waneni okinyi ma kawuono. Mokwongo mos nyikwara Moga Jwang', to ilieknwa anena kata igilnwa anena wach ma koro wayalo okinyi ma kawuono. Medruok mar masiche mag wang' apaya e kinde ma dwe mar 12 ni machiegni. Erokamano ahinya Victor, ne nyikwara Mogi duto ma winjowa okinyi ma kawuono. Ang'eyo ni meli osewuok kendo koro en e chuny nam, mi ok dang' achak adog e gengni kuma owuokie. To mana gi kama iwache godo no, yie mondo bende achak achiw mos makende ne jowa ma osewito jogi e masira mag ndara, ahinya ahinya nyaka ncha higani chakre. King'iyo statistics mag NTSA to nyisi ni wasewito dhano buora malaro mana 4,000 gi wiye, kendo medruok mag masirni mag ndara ni en gima medore okinyi godhiambo. Anyalo paro ne kata ka koro wadhi ka watieko chenro mar kaka wanene higani, en topic mibiro yudo ka waselosie manyalo mana romo ding'wen. Higani wanyalo paro masira mar ndara mano omako bas mar sikul, ma bende nyithindo ne dhano nowitie ngimagi. To kata mana masira ma bende notimore e skul mar Ober, e bas mar skul manoting'o nyithindo mar Ober boys, ma bende otimore higani ka oka wiyo kowil. Magi gin gik ma osetimore mathoth ahinya, omiyo agoyo mos makende ne jogo ma osewito ngimagi e higani, nikech nyithindo dong' kiye, mon dong' mond liete, chuo bende dong' chuo mond liete, de bende dong' maonge nyikwagi, omiyo en mos makende. Victor, wach masira mar ndara ahinya sama koro wantiere kinde mar nyasi ni, en wach ma bende ibiro neno ka higa ka higa ma wantiere nyasi mag Christmas, to kata ma higa manyien donjie, gimedore ahinya. Gimedore mathoth ahinya. Iyudo ka weche mag nyasi biro gi gik mang'eny. Ibiro yudo ka kinde ka kinde ka sama koro Christmas dhi donjo machiegni kamae, to mana kaka wachako neno kaka ken josekwano masiri matimore e seche 20 e seche 48 kende, kanyo ochakore gi masira manyo okawo ngima jatend migao machon Cyrus Jirongo. To nyaka kama koro wachopi okinyi ma kawuono ni, maduong'e ni to ere kaka wanyalo geng'o ma inyalo geng', ere kaka wanyalo duoko chien ma inyalo duok chien. Mae duokie gima wawacho kinde duto ni ting' mar sama inie ndara to in iwuon in ema ing'eyo. Gima thoth samoro ng'iyo ni to obila ni kanye, to seche ma ibiro range ni obila ni kanye, samoro nyalo yudo kodeko, nikech obila nyocha ne ineno statement moro manyocha ne owachi ute mag fwambo ni ne iteno kod chair mar EACC Bishop Oginde, kowacho ni kanyocha ne otemo loko gache moro, to achiel kuom jokony magi ka konyore gi jok mantiere, ogocho ne apisa moro mantie ka NTSA, to gikwaye mit bilie ma kamoro iyo wang' mopenjore ni to ng'ani bedi nenge ng'at kidwa loka. Mano Bishop Oginde idwaro kuome chair mar EACC, idwaro kuome mit bilie mondo eko transfer gache. Nyisi ni NTSA mochung' ne weche mag ndara, kaka wanyalo bedie gi weche mag ndara gi ema mibadhi ogoyo tach kuome. To Victor, asewacho ni pile ni dhano wadu e puothi. Atiko ni higa ka wacho ni dhano wadu e puothi. Samoro bende obila nikech wahero gi giwinjowa, gin bende ndara e puothgi kuom hawi marach. Mi sama koro nyasi biro kamae to ntiere obila mamoko ma samoro gin bende gineno kinde mag keyo. Ibiro yudo ka geche ochungi kendo lai bor, to gikwenya kwenya. Okawachi ka ng'idonje ndara tibiro neno kidonje ndara mana Narok ka ikichomo dala, idonje ndara mana Nakuru ichomo dala, samoro ok ginie ndara mondo mi ging'e ni to ngima dhano nyalo bed preserved nade, nikech wan to wawacha ginie ndara kani kang'o odhiambo to dokie gofuku moro malach. Mae mamiyo gari kalo obila kane gi Sambasa kendo dhano obetie. To dire ni ja Sambasa bendo beta embo umoro wang'i to obila ni to wakalo nade. Kae to masira dhi timore kilomita 1 gi gari ma king'iyo tiyudo ni noting'o kwan ji mathoth. Tipenjori ni gari ni okalo obila e yo nade. Koro mae duoko wa ni ting' ni kuom japiny owuon. Adwa kwayo jowa ni kapo nono ituomo gimoro, iyieng', kik iyieng' tiriembi. Kiyieng' godhiambo kimadho nyuka. Kimadho nyuka gi Uhuru Kenyatta. Kimodho andiwo, waluongo ni mana andiwo, dhok mawinjore. Imodhi e giri moro Victor,
kikiriemb godhiambo samoro gi jogi gi family miting'o ni iketo gi kama tek to kata mana gosiepe gi maingo ang'e ni kinde nyasi ji jobedo gi ilo samoro wa jo Nairobi kwa donje dala to koro moro nitie yura nena idwa ni icherie gi Subaru ni moro bi more matek kama vum kinyone matin jogweng'o ng'e ni imbe ni nitie to nyathumi moro be yawo matek ng'ani ni alwora ikudho buru ikoni gavana gini osedonjo ikudho buru magi gik maka ng'iwinjo tikoni ng'ane mowewa kani uling'ore e aora gi gari ng'ani to ne gidhi metho gi ng'ani ma bende ne gin godo to ling'ore omiyo ok wadwar ni gik maka ma jotimre ne jo apiko bende kapo nono ibilo yugi tedet kech dino nyasochi moro kama iyweye kik idonj godo e ndara ng'eni wawacho gi to ji nyiero to magi gin gik matimo ji yudo ka ja apiko osemodho nyasore mobiro kokineno ko en e chuny ndara to timore ni vum miwinja gocha inene kako kochiek e chuny ndara to bang' dakika matin kichopo tiyude ka oume go boke oume go tamba nitiere iwacho ni masira kindaki lakini nitiere moko minyalo ndaki ka driver kata ma uhayo bed bus sikul sani kama ji dhie nyasi gi bende en route mong'eyo mo understand sani bet nyidho kata kiwuok oko ka eto nyidho kendo koth chwe kaluo ndara kier sama ndara kier nito koka idonje e goledi ndara okia ng'ato ndara be ok ong'eyo ng'at moro amora ndara be okia gari maduong' miriembo ndara be okia ni to breki chalo nade kora paro ni ne jogo ma samoro dwa dhi long distance kaka jogo mabiro ya kuonde mopogore je biro nyisi ni gari icheko chon inyalo ng'iyo to breki chalo nade tiende gigi chalo nade mondo mi samoro ma inyalo geng' to be kinyalo wuok chon to wuok chon kinyalo rito nyaka sama koro sa odeko makoro ji tede kieyo makineno ka ng'ato nyono brek kama to senda kuri makoro chunyi ineno mani mondo iwuok oko ichikri kode chuth nikech idwa ni Christmas oyudi dala tiwuok ka modeko koro wang'e ni to ere kaka moko minyalo geng'ie gi geng obila bende wakwayo gi kata doko ni wang'eyo ni gini e ndara gichoko to bende nitie maber ok obila te nitie maber mondo mi ging'e ni to geche ma moko onge gik monego bed ni gibedo godo gari ma samoro iwinjo ka inie gari to gari ineno pong' pi machon gari adundo gari kende winjo mani tuk makata in bende kineno mani ma kata nwa chopi ruothe mong'eyo mondo ng'ini to geche gi ginie e lai machalo nade mondo mi ka Nyasaye biro telo no kwaloko higa to waloka wantie waduto erokamano mae momiyo ineno ka thothne report mar NTSA